in democracy. Riwruok mar Jodolo kod kanisa CCAK okwedo sirikal kaluwore kod chal matek mar ngima kaachiel kod usuru mamalo mapacho kaendi. Riwruogno ne oyango ni ok gimor kod medruok e omenda ma ichulo e tije ma sirikal chwalo ne oganda. Jakom mar CCAK Bishop Hudson Deda ne oyango ni medruok e omenda ma ichulo e barua manyiso ni ng'ato osedonje Kenya biro jiwo timbe mag anjao e kind rowere. If the fees that is suggested will be charged on people doing a wedding, that will be double taxation, because as a church we buy marriage books at 25,000 from the government so that we can register marriages, and so charging the same people again the much that was proposed, it is double taxation. And two, it will discourage the young people from getting married in a godly way. And therefore, at the end, then probably that can only encourage LGBTQ and prostitution and other things, which we don't want to see in this nation. Wadhi yumoro machuok to Jodolo ne yuak e wach mar ni ng'ato usuru ming'ado